kaka tudo chenro mano mar uchumi mag jokanyo mago mag African Union biro bedo to machielo nikech wang'ini bende sani Trump mano jatend piny mar Amerika mar 47 bende nosekawo kom waneno ka donjo mar apisi okelo chochni makoni kod kocha inyanya kaluwore kod kony ma bende piny Amerika osebedo ka chiwo to pinje mag Afrika king'iyo iwacho ni we are rich king'iyo minerals king'iyo kata mana low iwacho ni kaka manyalo chiego kata mana cham bende paro ni mane achiel kuom ting' ma bende jakom mar AUC manyien nitiere godo mar riwo kata mana pinje mag Afrika nikech ok piny Kenya kende ma bende wantiere kod lala kaluwore kod konyo kaka mag USAID kod mamoko. Mane momiyo president marwa machon Uhuru Kenyatta ncho wacho ni waywaga ngoto kwa chul taxes kucha. Let us build our strength. I believe ni jakom will explore this. Ingena an awuoga nikeche asone no gik ma jakom osotimo in observation. Iwinja. Anyiso ga jipile. Sani kiwoka to the city mochari nyaka Kenyatta market. Kibaro kona kanyo. Bigik mwalo piny kucha. Daraja ndara no nek losga. To mane jakom obedo minister ma public works. Ndara no los manyaka sani poko tim repair. Sani luongi ni Raila Odinga we. Yes, nyocho ure mochake. Jomocho mane chien kane kong'eyo importance ma that ndara. They never even named him. Ure manochake. To kirango bin neno tich manotiyo kanyo on his own personal level. Kind minister. Nyisi ni is a man of value. Omiang'eyo no with gik mwan go in Africa. Kaja komo build a good team around him. Education will be perfect. Health is going to be perfect. Trump will go, wakwadwa walk no Trump woyo. Okwadwa go rege Trump. Trump will come back to us as Africa. Manaka Africa uchung kar tiende. Yes, Africa. To Nduku wame ongeni Africa ni bende chit na de mabende wase bido kwangi kwa mna jotende pinje mag Africa bende. Ingeni gimoso chando Africa. And disbelieving one another. Nyocho wabedo gutuo moro kae ndimo kwa yire. Iwinja. Ngeche ni okwanga mature out of problems. Mane omio I have a lot of respect for Jakom. Gimo koso kumarach, how marach ben get in any race. Toko kumarach, you don't stay kidwaro na ngato mundolo all the time. Nyaki bendi build a prospect ma the future. My momio Africa nyucha onge gichunyi belano. Osani dwanu agera Africa machielo. Maniti winjrok. Africa madiera netie. Kingengara na Lweny mineno ma jo Zaire ni. Odhi rumo ka jakom donjo. Right now nyocha poriko nyal comment. But ang'eyo no dhi rumo ka jakom donjo. Nikech there will be facts laid on the table. Nikech nitie jok moko mabedo president mag thuchegi to gionge history mag pinyno. Kore no muomore nikech en president. To kia ni history mag pinyno to wacho nang'o. This one needs an experienced fellow in the seat. Iwinja. Mong'eyo kaka ji nogerore. Iwinja. Ing'engera na sani nyalo kati ipo kiwacho ni unu joka ng'ani kurudwa nuok. Ati kia ni history mag kanyo chal nadi. Iwinja. Ing'ene kaka abina no Sharon ananga odiro. Ting'eji kia gimomiyo joiro nga ogenya. Wan ne wadonjo kanyo just because Radingo Molo no kendo wayawa. And he was the chief by that time. Ene manome wa that part wadongo ogenya. But ingene ja ogenya moro nyalo walo ka wuoyo no ingene mainga lopo. No. Nyakirang history kamunyuolie kameaye. That is when you will know how to treat fellows muluoru. This one can only be done by ngato kaka Jakom. Iwinja. So and I believe no peace to Jakom be achieve. Education Jakom be achieve. So kobo potimo health Africa will be strong. Tebende liloso kutende kod Lweny mabende sibedo karamna kadhi mbele mane gwenge katamne piny mano mar DRC to wach Lweny makamano karamna kanisomo karamne mbui bende wacho ni nyalo karamna thiero chenro mano mar Raila mar mondo miyiera adaro mar mondo mi awinj pachi kotende kod man kich nitiere romo mago mag SADC mano romo mayuayo jogo eko mantiere milambo mag piny Africa kanyakla kod East Africa to neno ka jatend piny mar DRC no romo na representative bende no gochopo katamne romo makamano President Kenya nyoso tiyo. And President ma DRC no, en nga mongiyo Jakom at a personal level. After Saturday, I can promise you that war is not going to be there. Yes. Man, I can promise you. Nikichanyeyo, Jakom has got the personality. He has what it takes, he has the history. He will sit that man down. Kendo giburu woyo.
and again peace will be there. History is very important, and it needs a personality that can talk facts with a bit of knowledge and respect. Again, matata sewachi